jomoko kuomwa kaka jopiny bedo gi chich maduong' Sharon, nikech sama koro iwuok idhi United States to kanene TV taneno ka Kenya is now declared non-member NATO ally. Yeah? Ere kaka Kenya bedo non-member NATO ally to ok wasenono matut gik manie tiend bedo non-member NATO ally ni en nang'o kuom jopiny ma kawaida. Nikech kiny ka Amerika osechwanyore gi jok mochwanyorego, to jok mochwanyorego gogi nyaka gi allies ge, kan samoro allies ge migoyo moingo kata kaka igoye, nikech gin security gi ni malo moingowa. Omiyo gik ma kamagi gin gik monego bed ni ok dhi adhiya tikale kamano to wach no rumo kamano wan wasena bedo non-member NATO ally just like that. Gin gik monego bed ni parliament wa jomochung'nwa jo od bura magwa ng'iyo matut niya, ere advantages kata ber ma jo Kenya mwachung' negi ka bro yudo e bedo non-member NATO ally kata bedo ni okwan e seche mwasebedo 60 years ma okwan non-member NATO ally gi wasekosa ang'o ma koro bedo non-member NATO ally ko kadhi miyowa. Amerika seche moko nyalo thirowa mwadonje gik moko mabiro kelonwa lweny gi jomo opogore across the world ka giseloso sigu gi jogo to wane ibiro ikodwa. Moko kuomwa biro bedo gi tich matek kata yudo visa mar dhi e pinje mamoko mopogore gi Amerika no, nikech koro gin gi beef gi kata gi lwenje gi Amerika moro to un koro uwuok e countries mobedo classified kaka non-member NATO ally. Ang'o momiyo countries manyocha gin non-member NATO ally mag ka South Africa gini wuok irgi kadhi kuonde mamoko. Magi gik monego bed ni kwadonje to olos gi malong'o ma wabungewa ochiwo pachgi kaka jok ma o represent duondwa eka wakawo decision kanyakla as a country ni wan to koro wayie bedo gini. To ka ok kamano to wawacho ni wabedru kuma nyo wantie, wanyalo tiyo gi pinje te, we are not anybody's ally. Matineno giri miti mamoko mabende samoro jatend piny Kenya chwe koke, hineno ka gima japinya kumobede kacha, samoro kiak. Kaka mano mar nani? Moko kuom gi jopiny okia, sama imiyo gi kuonde machalo Manda Bay gi bigi gere army base gi kata military base gi. What does that mean to japiny ma kawaida? Kiny ka giloso kata nuclear kanyo, nikech kisemiyo gi mano is their base, ok ibi bedo ni a base gino in kende emi regulate, mano is their base. Ka kiny giloso kata nuclear kanyo magigogo pinje moko, pinje go ba margi kodhi kanye, dong kuma gini oaye. So gigi onego bed ni wang'iyo matut kapok sirikal okale mong'ado kok gini ma koro wadonjo koni. So magi gik ma samoro chicho jopiny to bende wuodhegi ka gidhiye to nyo wabedo gi jomane gi recruit e weche mag health, e sector mar health. Be wang'e ni gino sechopo ka, nikech at the last minute mana winjo ka president owuoye wachni ne gidwaro ji 2,500 mane dhi e weche nurses koso clinicians or whatever the medical field mane dhi e pinje Warabu, to e seche kane 500 kende ema nose register. So ok wang'e ni gigi gidhi kanye, nikech weche gi tiwacho mang'eny ni kawuono president wuok to wacho gik mang'eny kaka waseyudo ma waseyudo to follow up fuato gigi mondo wang'e niya mano wach ni ochopo kanye, ma be ochopo koso ok ochopo. Mae kama problem nitie. To kanye ma value for money betie, nikech ok en adhi Amerika tiyo gi $200,000 kata 300 to giduogo nwa niya omiwa ndeke 8 tia watimang'o wabed non-member ne to bang'e 1 month later wicho sewil gi wachno kaka wa follow up be onge, nikech an aja piny a follow up nang'o ka ndeke go biro kata ok obiro. Dong samoro gedo mag apaya dong en achiel kuom giri miti. Onge gima jo West nosegero ne ji in ing'e gik moko adi ma gisegero ka ming'eyo minya stadium ni mano oger gi jo America, mano oger gi jo British, mano onge. Jopingo gi ok tiek wach kimiye thuolo to bro wuoyo kendo chako wuoyo saa 2 gi dakika 7 koro osewuoyo saa 2 nyaka dakika 15 to the only thing mowacho en mano o explain nyaka na NATO ally gima japiny ok winji.